Godo e klas 9. Jatend migao mar somo oyango ni skunde mag sub-county ema oyudo kwan mathoth mag jopuonjre. Migao mar somo olando ni dhi tudre gi mano mar arita e neno ni jopuonjre ka japuonjre odonjo e sekondar. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kogolo ayanga lipot mar kaka jopuonjre biro riwore kod klas 9, jatend migao mar somo Ezekiel Machogu owacho ni jopuonjre oyiernegi skunde ma gibiro riwore godo e yo maler maonge mibadhi. The placement was based on choice, merit and availability of places. E kind jopuonjre mohewo milion 1.2 manotimo penj mar KCPE higa mokadho, mohewo 199,000 biro riwore kod skunde sekondar mag counties, mohewo 228,000 biro dhi e skunde sekondar mag extra counties, jopuonjre mohewo 38,000 biro riwore kod national schools, ka jopuonjre mohewo 1,000 biro dhi e skunde mag special needs, to jopuonjre mohewo 700,000 ma kwan gi ni malo ahinya biro donjo e skunde mag sub counties. Each and every one of them who did their KCPE as a place in our secondary schools this year. The special needs education candidates were also placed in the regular schools of their preference, while others were placed in special schools based on their disability categories on merit and choice. E thuolo mokwongo higani, jopuonjre 9,019 manosomo e skunde primar mayudore e kembe mag jot ma ji ma oringo thuchegi kata refugee camps biro riwore e skunde sekondar mag piny owacho, ka jopuonjre 270 modak e kuonde ma yuto ji ni piny bende oyudo thuolo mar dhi e skunde madongo mag national kod extra counties. The ministry has applied affirmative action to achieve equity for children from the slum areas. In this year's selection, 270 students from slum areas were placed in national and extra county schools of their choice. For the first time, the ministry placed 9,019 learners from primary schools located in the refugee camps in public schools. Machogu owacho ni jopuonjre moko nokoyudo kony e kinde yiero skunde mag sekondar, gino momiyo kwan jopuonjre mathoth mokalo nooro kwayo mar riwore kod skunde sekondar kaka mar Kabianga High School, Nanyuki High School, Nyandarua, Pangani Girls, Maseno School, Alliance Girls, Nakuru High, Kapsabet Boys, Mangu High kod Butere Girls, gino momiyo jopuonjre mathoth ok bi riwore kod skunde mane giyiero. I've taken the 10 top to indicate that there are schools where almost we get so many applicants, and yet the vacancies, the capacity for that school is so few. The results of the above means many candidates will not get their choices and have to accept that it is not possible to be placed in your dream school. Migao mar somo oyango ni ibiro ti kod NEMIS e rwako jopuonjre e klas 9, ka jotend sikunde bende onyis mondo kik ket nying nyathi mapok onen e skul ei NEMIS. The ministry will use the NEMIS platform for efficient and effective management and monitoring of learners in the school system. In this regard, principals will be required to file accurate daily returns on the status of reporting to schools. Principals are directed not to admit students on NEMIS before they physically report to the school. E wi chulo omenda mar somo, Machogu okwayo jonyuol ma nyithindgi biro riwore kod skunde mininde mondo ochukre ochul omenda mar fees, komedo ni onge medruok moro amora e omenda mar somo kata fees. Public secondary school fees for the 2023 academic calendar year will not be changed and will remain at Kenya shillings 53,544, while that of county and extra county schools will remain at Kenya shillings 40,555. Jopuonjre duto manotimo penj mar KCPE higa mokadho biro riwore kod skunde mag sekondar kochakore tarik 6 nyaka tarik 13 dwe mar 2 higani. Ka tarik 2 dwe mar 3 onego yud ka nonro mar jopuonjre duto modonjo e form 1 oseket e NEMIS. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan e mago.